Lazima pacho ka olero yore ma senetas osebedo katiyo godo e nyodho omenda kuomgi koriwo koda ka apis jakom mar komiti mar senate marango kaka counties tiyo kod omenda motele kod seneta mar county ma Homa Bay Moses Kajwang'. Giyango magi e kinde mane gitwak bang' tieko romo ma gisebedo ka gidhi godo nyime e ndalo ariyo Kilifi. Gavanas go yango ni kinde ka kinde ka oluonggi e nyim senate ichunogi gi apis jakom no mar chiwo asoya eka gichak chenro mar dayo dhogi kaka chik dwaro. Giwacho ni Gavanas ma pok lwetgi oromo gi senetas go irido negi ngima e kinde chenro mar dayo dhogi kendo iketo chenro no bedo negi matek. Jalup jakom mar riwruok mar Gavanas Mudhomi Njoki wacho ni moko kuom jokanyo mag komiti no dwaro ga mondo girom gi Gavanas go tenge kapok oda dhogi ka jakom margi Gavana kata jakom mar gi main Gavana Ahmed Abdullahi osechwalo obok ne speaker mar senate ka gichwalo ng'ur margi wachno. First they call you early and they take you to the office and try to negotiate with you. Is there any pre-requirement that I have to go to the office of the chair of the committee first before I attend my meeting? Of course not. Mimi kama Simba nimefanya makosa, nimeiba, niambie nimeiba. Lakini kama nyinyi hii biashara mnayo, masuala ambayo mnatuuliza ni masuala ambayo mengine yalifanyika katika zile serikali ambazo zimepita. Lakini tumechukua jukumu kwa sababu sisi ndio tuko ofisini. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, wakati wowote mimi niko tayari kama gavana na hawa wenzetu. Hatutakuja kwa hiyo seneti mpaka haya masuala yafanye nini? Yatekelezwe. I have written to the Speaker of Senate as the head of Senate and also as chair of Senate's Powers and Privilege Committee, seeking an audience with the leadership of Senate. And whatever evidence governors have, governors will table to him and to his leadership. And we're saying something's got to change in that particular committee. Nyathi moro ma jahigni 14 owito ngimane e gweng' ma Emitik bang' chwat manomiye gi min gi kachiel